Duol mochung' ne tije obila pacho kaendi olando Medo Osara ne obila ma pacho kaendi. Lendo no jakom mar duol mar tije obila Kinudhia okoni medruok manie kind siling 1,200 kod siling 11,000 dhi chako tiyo chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Kinudhia kata kamano okoni medruok mar osach obila molando opogore kod kwayo mane ochwal kod aput mane en mar ogai mar Odowo machon David Maraga mane yango yore mag bero ngima obila kod jela ma pacho kaendi. George Bati miyo walero. I think that's the first business. E kinde romo mano yuore kod ogai mar obila Jafet Koome, jalupne Douglas Kanja, jatend obila mag okwach kich DCI Mohamed Amin kod duol mochung' ne tije obila. Jakom duol mochung' ne tije obila Kinudhia olando medruok mar osara ne obila kod jomamoko matiyo e sekta mar obila ma Thurka. This is the best that we got to be implemented in 2 phases. Phase 1 for the financial year 2023-2024, and this we were able to afford 2.284 billion. Kaluwore kod lendo no machal ni odewo apisa mag arita manitie lemo mamalo. Obila manitie lemo mapiny biro yudo medruok mar osara ma ok tin ne siling 1,000, kama nitie lemo mamalo dhi yudo medruok mar osara ma ok tin ne siling 11,000. Ma koro nyiso ni apisa mar obila manitie lemo mar constable mayudo osara mar siling 20,000 kod 390 dhi yudo siling 21,645 ma en medruok mar osara mar siling 1,255. Apisa manitie lemo mar koblo mayudo siling 37,000 kod 700 sani koro dhi yudo siling 39,000 kod 79, medruok mar siling 1,379, ka sajni machamo siling 45,000 kod 800 koro med siling 1,479 kendo koro gibiro yudo siling 47,279. Komishona mag obila ma osebedo ka yudo siling 131,550 koro dhi yudo siling 136,819, medruok mar siling 5,269 e kinde ma obila mantie lemo maluwore kod ogai mar obila miluongo ni AIG omed siling 11,249 kendo koro gibiro yudo osara mar siling 209,79 kowuok siling 1,197,830 mane gisebedo ka giyudo. Medruok makama oduok chien kendo dhi chakore tarik 1 dwe mar 7 mar higani. Ya muhimu sana kwa maofisa wetu ni kuhakikisha hii nchi iko na usalama. Kwa kila police officer, hizo ndilo jambo muhimu sana. Kuhakikisha kuna utulivu, wananchi wanaweza tembea bila kusumbuliwa, kufanya biashara. Kata obedo ni pogruok e paro ne oneno e kind ogai mar obila Jafet Koome kod jakom mar duol mar obila Kinudhia ewi medo obila lemo, joditogo mag obila kawuono wuok apiaya kendo wacho ni gionge pogruok moro amora kendo ne gidhi tiyo kanyakla mar neno ni gibero tije obila ma Thurka. Natupigani. His mandate is very clear. Have you ever seen me in uniform? Mine is very clear. I'm a man of the suit. Policy. I'm a HR. And the issue of raise of a promotion, it is no longer there. We address it like lightning. Don't imagine. There will never be differences. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about. Kopogore kod medruok mar osara moland kawuono, obila bende osingnegi ni dhi ketnegi tenge bilion 1.317 mar medogi osara e omenda manyien ma 2024-2025. George Bati, Ramogi TV.